2019, 2020. Mane kama giringo gidhiye. Ja 20 kidhi other county sani tiwacho ni ja 2015 piny ne in kanye. Mano Kenya achiel. To wan county wa, counties mwa ma kaluo. Wan pod wan gi nyaka ja 209, 2010. Dibed ni en nikech samoro telo pok ochopo e gwengewa ne wasebedo ni wan kuma keto Lydia, piny to tesre Lydia. koro ni miyo oganda mane nie sirikal kinde mokalo. Lydia, ing'e ni mano gima ok ayie kata ka oganda ma e sirikal, this is a democratic country. Kendo resources mobiro e this country obedo distributed according to the region. Wan gi major language, wan gi major groups in Kenya. Koro iyudo ka Kikuyu ng'eny, Joluo ng'eny, nitie shares mimiyogi. To ng'e ni course mar puonj ka, sama sirikal lando gini, gitimo that we call reasoning. Eh? Kaka demi Mluya, kaka demi Jaluo, kaka demi ja Kikuyu. To iyudo ka koro kuonde mamoko gin e 2019, wan pod wan e 2010. What is happening? Wajumbe ma wan go kata leaders ma wan go kata ka gipenjo what is happening? Dipo ni gin ema giuso chances wa. Leader, ada keli aja tribe awuoyo awuoya kaka Jaluo onagi sani. Leader, in the last 2 years, Luoland ikawo jopuonj. Ting'e ni ng'eny jopuonj jomikelo kanyo ng'eny gin Kisii gi Pona. Gin other tribes emopong'o kanyo. Neighboring tribes ema puonjo kanyo ero. To un jo nyithi joluo ma e that surrounding community ng'e ni umitimo puonj ok okaw te. Mera we sama koro nyicha winjo ka giywagore kar kaeri ni jopuonj onge Luoland onge jopuonj. Lady, ing'e ni ne giketho gimiluongo ni delocalization. Ng'ato koro dok gwenge. Ing'e ni tribes mana gigulu gino dok e gwenge gi te. Skunde ma kaluo onge jopuonj. Nikech ne gibin giyie tribe moko kobiro donjo iye ka gidhi giloko Kiswahili ka giseloko Kiswahili duogo e gwengegi gin gwenge gi jopuonj oromo wan gweng'wa onge japuonj. Osayinya mwalimu. Koro Mgajwang' mano kanyo duond jopuonj mag P1 geno na en ni gibiro yudo ka gikonyore. En gima lit ahinya ka gino mari tore king'iyo gi wang'i ahinya bang' higni modhuro. Aneno ka MCA ma county ma Homa Bay Kanyada East mano Mheshimiwa Eric onyisa penja kacha nonro magi ang' natudi kode Erokamano. Mondo ang' ugoye mbaka dipo ka oyudo kaka ang' unyalo konyoru. Jatelo oya Homa Bay County mana kari kanyo abo abo tudou ane kode mbaka to ne iye wanyisa kacha ni nitie oganda e toki kendo ma en gima koro nyiso ni kata koro iyud kumoro to jom nitie oganda mathoth bende ma pod onge kod geno to awinjo kaka iwacho ni Luoland wachni tek mokalo. Genowa en ni wachni chopo ne jotendwa ka nitie yo moro amora minya konygo jopuonj.